Amedo DP Director of Public Prosecution nyaka warang political parties be nkentie political parties ma requirements nika political parties for example ODM duaro siri no mi certificate mar ODM kapok mi certificate no kaka aspirant ango magirango be girango ni Ethics and Corruption Commission recommendation mark liafas ko Ethics and Corruption Commission enango kose en mnani kendo kose migi ngani koro Cleophas nyalo bedo ngama nyago nwa koke parliament nyalo bedo ngama nyala ji mago jisane parliament kaji ok nyal petition mswada moko political parties rango gini eyo mane kapok gimi ngato mondo bedgi certificate madhi kaja koro mago tien piny en tien mopogore to gima bende arango ni Cleophas egwengu kacha kidongo ntie kanisa midhiye milemo kanyo padri ong'eyo ni woka padri be nyaka arango padri be nyaka miwa recommendations ma leader ntie jomoko make en kanisa arango na leader be nyaka bed ngama luoro Nyasaye jomoko dhi e kanisa koro imiwa okowacho jomoko dhi e kanisa jomoko dhi wawacho ni ntie level moro ma be joma lemo maber are bit preservative leadership ntie gik magi consider mar yo japiny lakini ngama kidhi e lemo ni en gik moko ko badhe mang'eny sana leadership koro magi be gik manyaka orange e twak makawuono different type of leadership japiny ni kanye e rango gi jotelo gi nigi ntiere kar kanye duoka mano kapok adhira okach mondo mi olernwa korka kore ni to ne rapim mane ni mar wan ka gi japiny monego bed ni neno ni jatelo ni ng'at moro makare iwacho kata kinde mano chako ntiere weche mag omenda gi tim makare mane ma jopiny rango ikidegi makoro gineno jotelo madonjo as we speak kwa rango gik moko nikech kaka leadership nikech kaka tend piny ni an neno ni nonro mangisore ni nonro setim mang'eny with different research matimo nonro gisewacho ni girango opinion mar japiny election ndalo ma campaign japiny pesa gik mopogore japiny rango moloyo integrity mangato tineno kutaka mae gima inform gi lutombulu kagidhi lutombulu leadership to mae gima mineno ni each and every polling station Cleophas iseneno kantie weche moko ma osetere court ntie petitions mosetere court mar election petition moko no obedo dismissed moko dhi mbele ntie kuon moko ma IBC ose order for repeat mar election kangiso ni nentie evidence nentie voter bribery e polling station koro magi nyisi te ni japiny ntie chopo kamoro gi kech ji vote nwach kech ni ng'ato ko chopo polling station kata kodonje primary school kata voting kodonje kanisa moro ido ka ja siasa oro jomoko makoro migi pesa kidonjo ka make sure ni luto ni ng'ane to pesa be imi kama koro japiny and all these things asika wacho ni wa blame leaders lakini blame be kori beniketo leaders blame ori beniketo in japiny nikech kitamori kaka japiny ok nyal bedo gi leaders maka e od buro ok nyal bedo erokamana ahinya Felix Okach